pod wantiere wachno chenro mar nono nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were dhi nyime ka koro apisas mag okwach kich ochako kolo tipo mag wang' dede e luwo wuodh jatelono motelo ne monj kod nek mare. Kaluwore kod tipogo, achich ma tipo ma wang' dede mako nyochako luwo jatelono e apaya ma Wabera e chuny boma ma Nairobi, ka wang' dede bende ne ochako make machiegni kod kama ne onege jatelono. Anthony Achayo miyo ler. Jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were nowuok e od bura mamalo thuolo machuok motelo ne saa achiel ma midhiambo. Mae kama nonro mar obila chakore. E kindego ne nitie dhugruok mag nyamburko e bomano ma Nairobi. Bang'e nyamburko ne ma namba nene en KDM 783A nochungi gi jariembo mane riembe e apayano ma Wabera machiegni gi duka moro mar M-Pesa. Jarit jaod burano nolor kendo nodonjo e dukano mar M-Pesa kendo keto maromo siling 20,000 e namba jaod burano mar M-Pesa. Kaluwore gi pichni mag wang' dede ma wanono, jal moro nonenre e alworano ka bende nochalo gima oluwo ndach jaod burano. Jalno manoriko ting'o bag nonenre ka kalo nyadinwoya machiegni gi nyamburkono manoting'o jaod burano kendo norange machiegni. Kar saa 1:19, jarit jaod burano nowuok e dukano mar M-Pesa tok tieko gima notere timo kanyo. Ne gidhi nyime gi wuodhgi nyaka apaya ma Kenyatta Avenue, bang'e ne gidonjo apaya ma Valley Road kendo ne gimako apaya ma Ralph Bunch ka gichomo apaya ma Gwens Kodhek, eka bang'e ne giduogo gimako apaya ma Valley Road ka gichomo apaya ma Ngong machiegni gi mbalariany ma Daystar. Nonro yango ni jalno manoriko mak gi pichni mag wang' dede e kinde motelo nochako ne apaya ma Valley Road ka nene wi apiko kendo luwo bang' nyamburkono. Saa 1:40 ma midhiambo ne gichopo e roundabout ma Valley Road gi mano ma Ngong Road. Kae nochunogi mondo gichung' kendo giluw chike mag apaya. E kindego ne nitie nyamburko achiel mbelegi. Kanyo ema chejno nopore nono kendo noluoro nyamburkono mane jaod bura Were noreko ni e iye. Nogolo bunde kendo nochwade magina. Maromo magina 4 nochwadi, kachiel to notok yo mar nyamburkono, ka adek modong' to nochwado kor kachiel gi lwet jaod burano. Bang' tim makamano, achijno nodume wi apiko kendo lal meru ka otiyo gi apaya ma Ngong Road kochiemo chuny boma ma Nairobi. Kama masira makamano notimre, noyudo opokla 3 mag magina ma nyaka sani oyangi ni ne mag bunde aina mar pistol, ka nyaka sani pod itimo negi nonro. Kopogre gi derep Were gi jaritne, obila matimo nonro mar nek mar Ong'ondo Were kotelnegi gi Martin Nyugutu odayo nyaka dho wuon duka mar M-Pesa manoriko waseyango mokwongo. Obila go dhi nyime gi tiyo gi lony manyasani e yango achich manokawo ngima Charles Ong'ondo Were. Anthony Achayo, Ramogi TV.